Kiny makawuono kanyo kaka Molly notemo somo riek ni mopogore opogore ma jo ohala matindo nyalo tiyo godo sani kata bedo ni ngima tek kendo usuru nyalo bedo no bembu. Bende nitiere rieko moko ma isechoko mar mondo mi iti godo ohala mari mar mondo mi idhi mbele kod timo ohala kata bedo ni tek to tek gi sani nikech kuonde moko kata sani mitime ohala kidhi kuro tiyudo ka jo ohala moko sani ok dwa kata no chul gi e yor simu. Giwacho ni kionge cash to idha gidwa ni i withdraw to weche mag kata chule pay bill moko sani ok dwa. Giwacho ni ing'ado omenda mathoth ahinya kanyo koro either withdraw imiya kata kin gi cash to miya. In seche moko isebiro gi riek ni mage mar mondo mi ine kaka inyalo survive e kindegi. Number 1 Nyaka you reduce your spendings. Seche misa reduce your spendings kane in ng'at ma ohero out koro i cut your outing. Kopo ni itimo ohala to ok ineno ka iyudo profit maber, the first thing ma nyaka itim en ni nyaka to koro idhi e social media for networking kaka koro wan kodi kani. Koro nyaka koro wadhi e social media mondo watim marketing mondo gigewa ma wauso mane ok usre ka omed dhi alanda. To tabu ma wan go Joyce en nyaka wach adieri. Kenya wan marach, especially on policy issues. Gik ma wang'iewo kuwuok e pinje ma oko, especially kaka landlocked countries machalo kaka Sudan gi Uganda. I mention gi nikech gin ema an gi interest kod gi sana. Gik ma wakawo Uganda Kampala iyudo ni giwuok mana e Kenya ka giwuok Mombasa ka giwuok e pinje ma oko. Matiende ni ka idwa ng'iewo law, the cheapest or this vibeti ma utiyogo mag joma nyiri. Iyudo ni the cheapest vibeti gi giwuok mana Kampala. To Kampala giwuok ka giwuok Mombasa. Ineno koro giluoro kama. Why kaka wanjo Kenya ok wanya golo gi Mombasa?